Siaya wang'ado tong' mathoth kendo adhi e county ma Laikipia. Skul primar ma Kamnan 10 mayudore county ma Laikipia osebedo gi midhiero mar nok mar klese. Ma omiyo jopuonjre mag nursery somo e tie yien ka jowadgi moko to jote kanisa moro. Jopuonj kod jopuonjre osebedo ka dang' ni ahinya to kinde ma koth chwe. Kwayo mar klese ne ochopo kare bang' Laikipia Nature Conservancy siro gedo mar klese ne jopuonjre mag nursery. Ray Polo Nigiler. Wer jiwo somb jopuonjre mag nursery e skul ma Kamnan 10 mayudore e county ma Laikipia. Kata kamano, luasi mar somo to miyo gi pek. Jopuonjre mag PP1 somo e tie yien kinde duto ka jowadgi mag PP2 to jot e kanisa. Lakini kukinyesha, this is what we always do. Tunaenda in shift. Tunafanya general reading for the first lesson. The second lesson, PP2 remains in the class, PP1 wanatoka nje. After that we interchange. PP1 inside, PP2 outside. Koyo kod koth jadaro jopuonjre kendo mono moko chope sikul. Hata chakula tukipata tunapikanga tu chini ya miti bado, na ikinyesha inaletanga shida juu hatuwezi pika, na pia hata watoto tuna experience shida mingi ikinyesha hawatakuja shule. Jopuonj ariyo mag jonasari ma Kamnan 10 ochiwore mar puonjo kendo rito jopuonjre matindo. Nok mar gige somo ema thiro kindagi. We don't have guidance. We don't have these books. Like the designs, the textbooks, we don't have. What we do, we went to an extra step of borrowing from other schools, but still they are not enough. Pia hata learning materials zetu haikuangi mali pazuri. Iwapo tukisaidika nayo hatuwezi kuwa tunanga mali pazuri pa kuweka, tunasumbuliwa pia na uwizi. Ting turo jopuonjgi kaluwore ni pok giyudo osara. Tuliajiriwa last year mwezi wa 7 na tuko na mwaka mmoja sasa bila kulipwa hata shilingi. Tumekuwa tukiambiwa tu mvumilie mpaka budget isomwe. We teachers of Kamnante tuko njaa na tunataka watushughulikie. Jopuonj wilore e puonjo koda tedo ne jopuonjre kata obedo ni midhiero mathoth oluoro lwasi margi mar tich. Tunafanya Monday mwalimu wa PP1 anapika, atakuwa anapika na anaangalia darasa lake. On Tuesday mwalimu wa PP2 will be cooking. At the same time she is responsible of the class. Tuko na chakula yes, but we don't have water. Tunapikia huko kwa miti. Kukinyesha before chakula ive, we postpone everything. Lokruok mar kor lwasi bende tungo chenro mag somo. E kinde oro jopuonjre dar kod jonyuolgi ka gimanyo pi kod pith ne jamni, ka kinde koth to koyo miyo jopuonjre moko bare sikul. Watoto wanahama, nakuta shule tena imerudi, population ya shule inarudi mpaka hata 20 na tulikuwa tumekuwa na more than 100. Kama saa hii wakati imenyesha sasa hata watu wamerudi kwao, hata shule inasafungwa sometimes. Monj makinde ka kinde motenore kod kuodhok bende jahimo somo. These learners wakiwa huko nyumbani they are idle, and these buddies they are ready to train them because hakuna mtu anawafunza. Lakini hawa watoto wakikuja hapa shuleni, at least they spend most of their time in school. Those buddies will not get what? Will not get them. Jopuonjre kod jopuonj e gweng' malera geno fuong'ruok kony ochopo. Kar rito le kod alwora mag bunge ma Laikipia Nature Conservancy kagitiyo kod Tent County ma Laikipia oyango gedo mar kilese ne jopuonjre go. We have an education center on LNC which we really want to bring children to so they can start to interact with nature and the biodiversity and the wildlife, and really start to learn how important it is for the future of Kenya to make sure that we protect the nature and the biodiversity. Tunazunguka tukitembelea mashule ambayo yako katika sehemu za wafugaji, tukijaribu kuwahimiza kwamba ni vizuri wakumbatie elimu, maana elimu ndio itaweza kuwakomboa katika maisha siku za baadaye. Jopuonj medo kwayo kony magige somo mar chopo kare lek nyithindo magipuonjo. Ray Polo, Ramogi TV.